Juma mar adek nyaka nyocha ng'anyo mar rowere chakre pacho kaendi e kaunti ma Kisumo. Ng'anyono mar kwedo telo mar jatend piny William Ruto ne odhi nyime kod kwe maonge rakruok moro amora manoneno odiechieng' ma kawuono e kind obila kod jong'anyo. Millicent Adhiambo miyowa ler. Mana kaka odiechienge mosekalo e kaunti ma Kisumo, jong'anyo nomoyo mbom tiendegi e wi apaya kowuok Kondele kochomo chuny boma ka giting'o obok kod andika kendo giwero wende makwedo loch jatend piny Kenya William Ruto ka gidwaro mondo owuog e apis. Jong'anyogo mane orado gi jowetegi mamoko mane oloko apaya maluora ma Akekio ma Kisumu dala pautugo opira. Ne oriwore kanyakla kendo chako wuoth ka giluorore e apeyni duto e chuny boma ma Kisumu. Kata obedo ni kwan jong'anyo ne ok ni malo kaka pile, jogo modak kod ng'ol bende ne ok odong' chien e ng'anyo ma kawuono. Bang'e to jong'anyogo ne omako apaya ma Jomo Kenyatta ka gichomo kar jot mar jatend piny Kenya ma Kisumu mondo gitem donjo kanyo, kata kamano obila ne ogeng'onegi. Jong'anyogo ma odiechieng' ma kawuono ne otimo ng'anyo margi e yo mamuol are chakruok nyaka gikone, ma kata rakruok moro amora mane oneno e kindgi kod obila ne onge. Oramo ni pod biro dhi nyime kod ng'anyo nyaka chieng' biwinj ywakgi kod dwachgi. I'm out here protesting today because I think we've had enough of Ruto's lies. The church is taking their side and we're done with it. We're tired. Tunasema Ruto atoke. That's all we're saying. He can't keep lying to us. He's hurting us. We can't keep doing this with him anymore. The president should listen to Gen Zs because we have made our demands clear. We are peacefully protesting today to make those demands known so that he knows that we are still on the same business, that he must listen to Gen Zs. We are tired of committees and organizations that do not represent us. We are here expressing our demands peacefully. Demonstration marwa en mamos maonge koko mora mora kikane waseyango ni en kawuono nyaka chieng' sande be kama kawaida waduogo kae Ruto lakini nyakidhi kodhi kose kodhi wan kaka yudhe kama wantiere ni onge maendeleo wanyalo bet go ok wanyal chako kata foundation wa onge kata gimoro amora mwanya chako maisha machon kane Uhuru ne nie telo nanyalo chako matin tang'iyo mabati to sani kata nang'a ma Nyasaye onge en tiyo chiemo gichulo osuru ichiemo itiyo gichulo osuru mano ok wanyal yiego bidara tichotali. Ng'anyo ma kawuono bende oweyo ka yore ohala kod wuoth ong'ikore. Obila bende ne ol kar romgi e konde duto mag apeyni e chuny boma ma Kisumu mar jiwo arita. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County.